Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo mochiwo gokinyi sani kuom wachne madwa somo mondo ang' wawinjre to ae bang'e to walamie Nyasaye. Asomo e fweny 12 o, e wang'e wacho niya, Bang' mano ranyisi malich ne onenore e kor polo. Ne en dhako morwakore gi wang' chieng'. Dwe ne nie bwo tiende, to wiye nosidhie osimb sulwe 12. Ne en gi ich kendo noywak ka muoch kaye, ka en gi rem mar nyuol. Eka ranyisi machielo bende ne onenore e polo, ne en thuol mang'ongo, makwar kendo malich, man gi wiye abiriyo kod tunge 10, kendo ma osimbo abiriyo osidh e wiyego. E wi iwe noywayo achiel kuom adek mag sulwe mag polo mi owito e piny. Thuol malichno nochung' e nyim dhako ma ne dwaro nyuolno mondo ocham nyathine kosenyuolo. Dhakono nonyuolo nyathi ma wuowi mobiro mabiro rito ogendini gi ludh nyinyo. To nyathineno ne oyudhi moter malo ir Nyasaye e kom duong' mar Nyasaye. Apako Nyasaye maduong' moloso thuolo gokinyi sani mondo wawuo kodi ka piny pod okinyi kapok iwuok idhi e tijeni ma kawaida. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche, an wuod Ogola, aja Asembo Kanyakala, Rambugu kata wuod Otoyo. Wach madwa nawuoye sani en dhako manomako ich to mako ich wuowi ma koro chopo kama koro muoch dwa kaye ma muoch ochako kaye malong'o ka ng'ama dwa nyuol. Thothne thurwa ka ang'e mon madwa nyuol gichandre mang'eny kendo iyudo ka en ng'ama onge kwe. Onyalo a e otanda monindi e lowo, gicha muore, chunye nyalo gole kuom ji mang'eny kendo sano onyalo go koko ka janeko. Wigi kethogiga kendo muoch kaka ayi ok en gima yot, en gima inyalo dware nyaka painkiller mamuony. To Muma wacho ni dhako ni kinde ne mar nyuol nochopo. To jal mane oting'e iye ne en ruoth mane orit piny mangima kod oludh nyinyo. Nyinyo en luth molos gi kite mabeyo ma nengone tek ma kisungu luongo ni kingship. Tiende ni nitie ufalme moro ma okelo ritogo pinyni, to en ufalme mar polo, to en ufalme man gi teko gi nyalo e iye, en ufalme mabiro gonyo ji koa e twech, to en ufalme mabiro kelo warruok, to en ufalme mabiro chango nyaka jotuo, en e ufalme mabiro kelo geno. To en be e ufalme mabiro gore gi pinyruodh mudho, nikech pinyruodh mudho be en piny, be en ufalme ma jatende nitie mopango tije malong'o, kendo jachien opango kaka timo, ok orodhno gi gima odwa timo. Kata kaka ineno sandino, nopangi malong'o e chemba margi, mochiw ndaloni, mochiw gi kaka obiro gami gi kaka ogemi, mochiw gi kaka obiro sandi. Ok en ma kalo to rodhono kodi, adwa ni iwinj kanyo malong'o. Jachien noa e polo moneno kaka Nyasaye opango tije. Obe nokwalo bath mipango no en go. Koro bang'e to dhako ni ma wuoye kindene mar nyuol ochopo, odwa nyuolo wuoyi tapako Jehova mar lweny. Muma wacho ni thuondni nokire ka gima oikore. Nong'eyo maler ni dhi nyuol jalno. Ne en gi mipango malong'o. Ne en thuol mong'e somo wajira gi ujira. En jal ma nong'eyo kinde gi ndalo, kendo en jal mong'eyo nyaka muma. Jachien ong'e muma, aparo ni ing'e mano. Ka gin gi Yesu e bungu, Yesu kelo muma ni to ebe okelo, matiende ni muma ong'eyo. Nong'e kinde monego nyuolie Yesu, kendo nong'e kinde monego nyuolie nyathini. Momiyo nolosore kochokre adundo kokiyo mama cha gi nyathi monyalo nyuolo mondo omak nyathi cha okethi onegi ma mission kod dwaro ma nyathi cha nomiyo nyuol kik chop kare. We awachni ne ok oyudo kare. Nonyuol Yesu modongo mochopo higni 30 kanye kama ne Yesu ochake yalo konyono higni 33 matiende ni noyalo gi higni 3. To higni adekgi ema lweny ochake kochakogi ma jachien odhi oteme e bungu e thim malich, thim machil. Orado kode ka onge min gi gi wuon gi bute kata owadgi. Odong' gi jachien e lela, odong' kode e ring. Chieng'no jachien obiro gi tem adek madongo ma ka in to ilwar e obadhono. To Yesu noloyo mano. Tiende ni jachien ong'e gima ber ma ne biro ni piny mosekethore. Piny ma nwadake ni nosekethore. To kaka wang'eyo, nikech Nyasaye nohero piny kamano, koluwore gi Johana 3:16, nooro wuode ma miderma mondo obi. Oro wuoyi cha jachien be nong'e ni ibiro ore. Ok ni nokia, nikech nong'eyo. To gima mako dhoga ni Nyasaye ne ok oyie ni jachien mamit ochamo nyathicha. Kanye mawinjo ka koro miya chir. Saye nomake aucha e yor apoya motere e polo ma jachien oa gi bade oa oa ka misone ok ochopo wang'e. Sama wuoye kodi ni nitie ji mang'eny mosepango gik mabeyo madwa timore. Yowuoyi kod mon madongo gi chwo puonjo nyithindo ka nigi geno ni nyithindo gi ma chieng' moro dipo kobiro e dala moduogo chien ka golo dera mar kech kod chandruok gi dhier gi mifwadhi. Gima ineno itimo miterego sikulno, jachien oseng'eyo kendo jachien osepango gima dhi timo nyithindi. Osekire nohandi mane ichako maber matin mar duka mane iole gik moko. Omera ma jogweng' opuoyo nomera wuodwa ni to e wang'ni owuok. Oyawo duka ma kata idwaro onget tiyudo kuno. En duka ma kata idwaro ang'o tibiro yudo. Eh? Omera ji biro puoyi ndalo matin. Ndalo modong' kara kinde mineno iyaweno, jasigu ma ja achien kara ok mor gi duka mineno iyawono. Obiro muonye morum ma kuma gik mane ipange e bak radhiya ikia. Ibiro po ka sabunde madongo mag miti mag boksi mane ikelo gi sukari rumo lweny dhi. Eh? Ndoa mane idonje kimor kiriwo arus omera gi bengo maduong' kigo thum kupango renge. Ee, beto ber ne utimo. To nitie jal mokire mar kethe. Obiro ani mabor. Obiro ani ka gima omako iyi kik inyuol. Obiro biro kopek. Obiro biro ka gima kindu gi chuori onge dwoko. Ubiro dhawo pile okinyi godhiambo. Mikaw tere mar lweti dwokne kidiro ne laro. Tapako Yesu ma ja Nazareth. Jal mawuoyo kuome ni. Jal ni oluore. Gima ineno ipango timo maberno. Wasigu ong'eyo malong'o. Ji mang'eny sani koro wuoye. Gipango go mier. Golo dala oko. Mondo yawuoti oyud kuma gede, mano ber. To ok iwinj ga ni ji gero ga mier. To thoe maluwo bang'gi. Maligala. Ikie ng'ato kapok obudho. Nikech sama ne ipango mano, Mane chalo ka koro plan mar go dala ochiek. Ee, jachien be nokire mar ketho gima ber. Ndike Johana 10 matindo 10. Nobiro kwalo, nego kod ketho. Obiro mondo oneg pachi. Adiera gima wuoye ni kata ibe ing'eyo ni onego koro idwar jal ma jal maketho gik moko noluoro. Yesu ja Nazareth, okil kamaloka, buche te moseterie mbele ne onge moseloye. Ang'eyo jal mawuoyo kuome, Muma ondiko ni bade otegno timo nyinyo. Jal ma duonde wuok aora. Kata jachien oketho, opango ketho gik midwa loso. Thuwe gi Yesu okinyi ni sani. Apako Yesu ja Nazareth. Samoro osiepna ni ng'iewo dhok gi pesa matin mane iolo e Kenya Women. Dhok nie kul ber, ji pamo. Tinde yudo nyachak moko matin inyiedho gokinyi godhiambo. Nitie ja achien okire ok in be miyango bedo gi dhok e gweng' na awacho ni kata mier matin en odong' nono go dhok nopong'o mane ikwayo gi ji ang'wen kata abich to oti odong' siala mineno Jasigu ok omor gi gima ber ma ng'ato dwa timo. Mipango ni te mane ipango mar nyuomo dhako. Ka ok iketo e lwet Nyasaye dhi timore nono awachoni. Ji osekuno pesa. Ni a wang'ni to anyombo dwe mar aboro. Kia dwe mar ang'wen. Eh? Gin gik mipango e wich malo. Kosemadho ndong' miolo mag kong'o mag konyagi. Ee, gin gik miwacho e chiro ka ji orado. Mago wuora. Ee, pesa ni jachieno nokawe e yor tuo. To kitiyo kode mitieke ni pap to tuo cha borumo. Opeyi osiepna. Donge ineno kitiyo maber? Samoro in e town, Nairobi, Kisumo, Mombasa. To pesa ni onge ng'ama neno. Nyaka joma idak go be ok ne. Dhako siko lweri pile to didi. Ma chiegi osedhi kama itiye kapenjo ni be imiyi ga msara. Eh? Donge ineno ka jachien odagi ni tich mitiyo ok nyal konyi gi nyithindi. To mae momiyo wayalo ni kata jachien oikre mar muonyo pesa nigo te. To Yesu ja Nazareth oduogo gi geno, oduogo gi gima nyien, oduogo gi jamuri mar polo, oduogo gi teko mar polo, oduogo gi nyalo mar musalaba, oduogo gi geno manie nyinge. Ondike Muma ni jal mogeno kuome biro loyo lweny ka lweny. Ja Muma wacho ni thuondni nigi nyinge turi awacho ni iluonge ni thuol machon, iluonge ni Iblis, Satan, ong'ama rach, obelsibuth, ong'ama pache en paro mar nego ketho. Tapako Yesu mane okelo ngima. Sani gimidwa timo ok onego imor kionge Yesu ni ibiro faulu. Ibiro chako adier to tamre gik mwiso. Odi mane ichako mera donge ineno kokwame Linton. Dirisni onge chak to nichake gi miyo. Omera miwacho ni a wang'ni akalo mbesena. Omera sama nigo plan mar odno manisombo kite mag foundation tiketo bricks mondo ot obedi. Jachien noseng'eyo. Ochako maka gima pesa lali e lweti to chunyi chako chido. Tinde donge ineno ka buya gi yien mag olwengu eh emotie e ot kidhi tirado gi le matindo machalo gwe kod oyieyo emodak e ot modong' akumba motamre rumono. We awachni nitimo marach ok niketo tijni e lwet Nyasaye. Jal ma jal maketho gik moko ni oluoro. Apenjo osiepna. Pango to ber, mipango ni long'o. Idwa ng'iewo mitoka mimoko gi ped gi remote. Mitoka ma injin ne yweyo, ok mor, yweyo. Ang'eyo malong'o. Kata gin mitokni madongo ma tiendgi otimo beti. Mano ber. To adi mineno kokwamo e garaj? Adi mineno koten tiendgi kod kite? To wegi gi kinde mane ng'iewogi, ne kata ji go mbaka moro to osekelo mbak mitoke no. Maika, maika. Donge ineno ka mitoka okwamo e garaj kaka golo onge? Jachien ogo kwan mitoka no chon kapok ing'iewo. Dwar Yesu thuon. Jal ma jochien oluoro. Kidwa chako gimoro dwar Yesu. Kijana madwa kendo. Kapok iyudo nyar jokawegi. Onego idwar Yesu, idwargo nyakono. Ka Yesu ema yiero. Ibiro rado gi moko lwer. Ma dende to neno no ler. Ing'iye gi chien pache ler. Kisungu wuok e dhoge ka nyidho mar koth. Iparo ni dhi dak gi kwe. Kar ikendo nyar jajuok nyar piti piti. Ikendo nyasihoho mabiro nego nyithindo e dala te. Ikendo lelo mabiro kata go meru e laro. Sa ang'wen onyango ka chieng' rieny. Kijana winji. Kenjo ok en tich miwuotho e ndara kidwaro. Dwar ni dwar Yesu. Odog jakori. En kende. E dwoko mar ngimawa. En ye geno mar joma onge geno. Thuond cha ne dwa muonyo warruok. Thuond cha ne dwa muonyo geno. Thuon cha ne dwa gonyo, ne dwa muonyo gony. Awuoro Yesu ma ja Nazareth, jal mochung' e lweny, lweny Musa noloyo. Onge lweny moseloye. Ajabu ja Nazareth nopandi e lela ma jachien odong' gi bade. Ok noketho mipango mar Nyasaye. Yesu no En ema ochopo mipango mag Nyasaye. Sani awuoyo niya, gimoro amora midwa timo, kuong ing'e ni jachien be osepango mage. Ee, ji mang'eny nyocha an e graduation moro kang'iyo batha kama taneno ka jonyuol moko ywak gi picha lwetgi tapenjra ni jogi ywak gi picha nang'o Ka nanono to ayudo dwoko ni nyathigi nosomo to ka gik ndalo ang'wen to graduation to kanye kama othoe ma jonyuol odong' gi picha lwetgi. Kara gimoro amora matimo onego ang'e ni jachien be nigi lengo. Jachien jasigu. Jachien ok dwar gima ber. Orondo jomosomo kwanyo gik moko e pipa eka chamo. Orondo nyiwegi mane nigi chia mane onego bed e utegi odak maber gi chwo. Orondo wuotho onge gir jachien maber jolweny. Yesu kende e ng'ama ber. Orondo miere ma yande ji oluoro, ma yande nigi geno, ma yande mitokni donje to udi be oger madongo. Omako bano. Kara ere ng'ama onego aring ire? Yesu kende ja Nazareth. Winji lope mane oweni mang'eny, moko nie aora, moko nie bar, moko be nie shopping center. Lopego ma ka ji go mbaka tiwacho ni an an gi lope. Adieri kodesa gi jomoko puro chunie gimo matin. Jachien oseneno. Ibiro chako usogi ka ok itang'. Mius nyaka ot kama idake, lowo kama ikete odi usi. Ka ng'ato onge Yesu, jachien biro goyi, biro pami, biro lal. Wagikie ndalo monego ng'ato dwar Yesu. Nyathi ma nyako dwar Yesu. Nyathi ma dichuo dwar Yesu. Jaduong' dwar Yesu. Bilo bi ok bi konyi. Nawi gi ndagla biro rundi awachoni. Biro ketho kari. Jachien tiyo kodi kaka janti e gweng'no. Yowuoyi mating're malo irundo. Nyiri ma Nyasaye ting'o inego tirundo. Ee, ndalo biro ma Nyasaye biro chulo kuor ne joma sando joge. Inine chwati e dalani. Dwar Yesu sani. Idonjie Yesu churu. Mama, kata isandi, sandi onge ng'ama osiepni. Yuocheni oringi te. Osiepeni oringi te. Wedewo. Nitie Yesu ma ok ring ng'ato. Ma kata idum, idum ihutu. Yesu biro maki, biro nasi. Ji nyalo ringi kata osiptal ma weyi gi Nyasaye. To Yesu ja Nazareth biro dong' kodi osiptal kanyo. Ang'eyo thuon mawuoyo kuome. Nditi mar joma owar. Teko mar joma ogen. Ajabu nyalo mar Jehova. Chang mar joma tuo. Obiro golo gima tek otamo pesa. Obiro golo gima otamo somo. Obiro golo gima otamo anyuola. Mosego e bura dipar to duoko onge. Yesu kende manyalo kelo duoko kama duoko osetamore. Apako misingo mar lweny. Kata in gi tuo manadi morondi sik ywak pile tuo ma inying kuma ji dhiye onge midhiye iwuotho kidawo jachien dwa kawo gima ber kuom idhigo samoro ijayalo yalo no ikonyogo ji mang'eny nyasaye tiyo kodi adier to donge ineno ka jachien oseketoni obadho tinde oketie ngera kod mon ma mond ji to ketie wang' diny mining'o nyithi nyiri tijayalo awacho ni niya mano obadho satan iblis oseketie kona odwa kawo michni ibiro dong' buga ibiro dong' gi lweti Kosetimo ni kore ka wi wang' yepo, iparo ni an kanye jolweny, kara ng'ama onego adhi ire. Yesu thuon ja Nazareth. Mama, winji, paro miparono to ber, to bi ing'e ni in gi wasigu ma ok oyie gima ber. Yesu kende, yaye jal ma dwonde wuok e aora, osiep Lazaro ja Bethania, osiep Daniel ma wuod Juda, Nyasaye nang'eye, Nyasach Elija ma nomiyo Elija ong'wel e mbele Ahab ma ruoth ma ok onege. Jezebel nolawe to ne ok ojuke nikech ne en gi Nyasaye. Ka Nyasaye kara nyalo miyo ng'ato hep lweny ma lweny ok make, kar onego adhi ir Nyasaye no. Onego adhi ir osiepna. Onego adhi ir osiepna. Muma wacho ni jachiendni noikre e mbele mamani odwa kawo gima ber. Samoro nyathini mane riek manoa piny ka pache ler ema gimoro odonjo kuome ka gima ong'eng' ka gima pache lal jachien dwa mayi gima ber onego itang' tidonji e Yesu donji e Yesu thuon abiro dhi kata jodala owacho na pogo din ni ki adhi e din ywak winji dwara dwara Yesu gima timi gin gikia otieno ginindo to ito nindo tami gitwaro to in ok itwar girwakre maler to in kaka irwak nanga onge chien ma dalani in eming'eyo inyalo ywak ni Yesu thuon inyalo ywak ni Yesu rabi inyalo ywak ni ja-Nazareth inyalo ywak ni osiepna ni inyalo ywak ni wuod wuon polo inyalo ywak ni ruoth Yesu ja Nazareth onyalo resi kama igikieno e kama ochakogo kama otami muomo e kama ochakogo obiro mayi obiro mayi winji Yesu ja Nazareth en ema ka jochien onene to ywak jachien madwa ketho girino kata madwa chamono madwa chamo geno madwa chamo nyathini madwa chamo chiegi Madwa chamo chuori, madwa chamo dalauno, jal muluoro en Yesu. Ne giywak matek e pinje mag Asi ka Yesu nochopo ma giting'o badgi wacho niya, jaler mar polo, marang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi? Giluoro Yesu. Osiepna jalni ema wach en kende iluongo ni sima mar dhood Juda. Sama okuombo kata ne jachien okire dwa kawo giri maber, obiro ringo, obiro weyo, obiro weyo. Awacho ni onge gima osetemgo Yesu motame. Awacho ni gadiera, awacho ni obed kansa osetemego, ochango. Obed alsa osechango. Obed ndulme osechango. Onge gima pok ochango. Obed tuo mar remo osechango. Obed neko osechango. Obed ura osechango. Onge gima pok ochango. Obed tuo mar wang' osechango. Tielo motimo apipa osechango. Tuo mar sukari osechango. Tuo mar presa osechango. Ere mapok otimo kawuono ni gokinyi nyalo koni ruoth kawuono timna adiera nitie gima napango taneno ka wasigu okiyo dwa ketho kawuono yesu ikonya apako misinga mar lweny adwa ni rie badi kichimo tv tir adwa nalam ni nyasaye mondo nyasaye odhi kodi maber nyasaye omayi oma oriemb ni satan mokire dwa ketho giri maberno e nying yesu kristo ja nazareth apaki misinga mar lweny ineno mamano ineno kijanano ineno wuoyino ineno jaduong'no nyasaye adiera nitie gik modwa timo oneno geno e dalane to wasigu dwa kawo geno dhigo nyasaye kik iyie tam wasiguno wasigu mondo oringi owe jalno dong' thuolo gik mopango timore te nyasaye kitimo kamano to duong' nodogni parie the finished work at calvary kanisa mar the finished work at calvary parie mama nyasembo kama entie parie Eunice ma Nyalego parie Collins ma wuod Ugenya parie Dominic be ma wuod Ugenya parie Masi machiega Masi Apiyo parnago kama entie parna mama monyuola Eliud Owino Nyalang'o kama entie piny Rambugu kanyo Nyasaye maduong' parna Daniel jatich Nyasaye ma wuod Migori iparnago Nyasaye maduong' kama entie e piny Kabiria apako Nyasaye mar polo apako misinga mar lweny apako thuon mar thuondi Nyasaye maduong' iparna jolweny te kamoro amora ma gintie iparna George ma wuod Sakwa Nyasaye kama entieno e piny Kibira iparna janabino parnago Nyasaye maduong' timie ng'wono apako Nyasaye parna Daniel Rabala ma wuod Uyoma modak Migori kama entie Kanyamkago kanyo to sani to oyalo e piny Kabiria ting'e malo gi kanisa ne te Nyasaye kitimo kamano duong' nodogni parna Lolwe Nyasaye tarna Lolwe TV iparna Niko Kelo gi joma nie iye te nyaka gi Sam Jehova kitimo kamano duong' gi pak nodogni yaw mbapi obed maduong' Nyasaye nikech ni ruoth aselami kaka jatichni erokamano ruoth mondo itim e nying Yesu Kristo ruodhwa amen abiro miyi nambana nambana gin 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 kidwara tigo aga nambano wan gi kanisa miluongo ni the finished work at Calvary kama iluongo ni Olympic Kibera nyinga gin Bishop Samuel Baroche mana kaka awacho mokwongo kigo nambano tibiro yuda mtoka mabiro Kibira en Railways namba 8 kata Kencom namba 32 Nyasaye mondo ogwedhi shalom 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 Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada.